Homa Bay Gladys Wanga otelo ne jotije kaunti no erwako yien kod gik thieth kowuok e migawo mar yedhe pachoka KEMSA ne kar thieth maduong' mar Homa Bay Referral. Yedhe go bende ne ochwal e ute thieth mag sub counties mopogore opogore e kaunti no. Ka olero ni ei jumbe mabiro kaunti no biro yudo yedhe kod gig thieth mamoko. Wanga osingo ni yedhe biro bedo e osuptende mar neno ni chenro mag thieth odhi e yo makare e kaunti no. Kako osewachnu ni yedhe gi okawo milion 60. Mano pesa jo Homa Bay. Koro adwa kwayo ji te ma yedhe gi okete lwetgi ni kik bedi ni yath chope lweti ni tikawe itere private pharmacy. Mano kotimore wabro nenore kodi gima waloya luongo ni mundu kang'owa. Sawa wabro nenore kodi wangi gi wang'. Mano kik timre. To be ang'eyo ni ok bitimore. Wabiro neno ni hospital kosiptal, obed referral hospital, obed level 4 hospital, obed level 3s and level 2s oyudo yedhe to kendo ji oyudo yedhe go maber. Ma joma timo thieth e levels gote wang'e ni yadh gi ochopo ne jotuo kendo wane ni giyudo thieth makare mane chagi ywago. Kata nyoro neno kanye waromo gi governor. Wa discuss kaka yedhe gi kaka gibiro kaeni iketo gi e system. A system ma ilu anya wacho gi dholuo ni gi dho ngere ni electronic. Koro wan gi nyalo mar track